Gavana Masia James Orengo koro dwaro mondo duol manono tije obila IPOA mondo non tije obila e kaunti no e kinde ng'anyo madhi nyime mosebedo kadhi nyime nyaka juma mokalo. Orengo e andike makende owacho ni jodak ma kaunti no nowuok oko mar ng'anyo kaluwore kod ratichgi manie katiba kokale pen chik namba 37. Kuom hawi marach owacho no obila nowinjo bed ni chiwo arita ne jopiny ema nolokore kendo ketho ratichgi ka gitiyo gi lisasi mag gayo jong'anyo. Tiyo gi teko mokalo ni ahinya to wacho ni timore Bondo kaachiel gi Siaya kanyakla kod Ugunja e kind centers mamoko. Kaluwore kod timo obila ni ji maromo 8 e kaunti nogono osego lisasi ka ji 2 kuomgi owito ngimagi. Jomoko bende yudo thieth mopogore opogore osiptande ma alworano. Kuom mano, Orengo wacho ni gidwaro ni duol mar IPOA mondo non kendo kaw okang' mar chik nobila moyud ni ne ok ochwalo tijene e yo makare. E kinde ma skunde jiwore keto tim lai ma somo ma CBC, jopuonjre sikund primar ma Ngiroriti to pod odong' chien. Jo-nasari ma skund no ero ni kamarach mokalo kaluwore ni gionge kod gige somo kendo gisomo manetie yien. Dan Olonde nigi ler ewi ripot makama mar midhiero momako jopuonjrego. E tie got ma Ngiroriti, jopuonjre kudore ka gimanyo rieko. Alwora ni otuo kendo chieng' samoro rieny makata wende jo-nasari ok kwak kor lwasi kaka jabedo e skunde mamoko. Chano luoro jopuonjre moketo gi ediere gisomo e tie yien kama koyo kod teko chieng' imogi kinde ka kinde. Kata japuonjgi ma jahigni 52 nyaka guom ka opuonjo nikech ka ndiko ng'aw mana e kor yien. Sikundni nigi jopuonjre 168 kod kilese 7 ka jopuonj 4 ema tur kod ting' mar puonjo. James Setek osepuonje sikundni kuom higni maromo 20 kata en ochur gi ting' mar lai manyien mar somb CBC kaluwore ni oonge tiegruok mowinjore kendo sache bende nok. Hakuna wakati hata chakula ya serikali inaingia kwa shule. Hata ile ECD primary hakuna. Ile chakula tunategemea hapa ni chakula ya wasungu. Tuko na partner hapa kwa sababu tuko na conservancy hapa, ni hao wa conservancy ndio wanatusaidia. Wakati wanaenda kwa ECD kuanza tena class 1, mwalimu wa class 1 anaanza kusema hao watoto hakuna kitu wanajua kabisa. Ngiroriti primary ni kod riyo mag gige somo. Jopuonjre moko jiwore kadhi sikul juma ka juma, moko kuomgi chopo mondo giyudie kata chiemo. Watoto wadogo unajua mpaka utulize akili ndio asikise nini inasemekana na wakamate hiyo masomo yao mzuri. Lakini ikiwa na stress kidogo ataanza kufikiria tu nyumbani, kukimbia ile malisho ya mama. Kwa hivyo ikiwa shule inapata uji na pate chakula kidogo, itakuwa watoto watasoma mzuri. Wakati kama kuna chakula hapa shule, watoto wengi hawakuji shule. Kama chakula iko, hata mtoto hata kama kuna chakula nyumbani, wako na hamu ya chakula ya shule zaidi ya nyumbani. Kahap giber gidonje sikul kich to gidok dala ka giyieng gipuonj kod chiemo. Community yenyewe wamependa shule yao, wamependa masomo na ndio tumejikokota mpaka saa hii mahali unaona tuko. Kata kamano riyo mar pi bende nitie. Ile maji kidogo tuko naye ni ya laga na tutasosonea sisi jamii ya nyumbani, wanyama wa pori na mifugo tena tuna chukulia maji huko. Jodak makae ma jopith jalworo gwenge ka gimanyo chiemb jamni e kinde oro. Mae bende thiro som jopuonjre ahinya to e kinde oro. Wakati ya msima ya mvua watoto narudi wanakuwa wengi, lakini masomo bado haijainuka. Chutho jopuonjre geno ni kony biro chopo mar reso somgi kapok sikundni onime chandruok. Diana Olonde, Ramogi TV. Man kamano ka wadhi weche mamoko en anyuola rawera ma jahigni 26 mano wito ngimane tok kane ochiele kod magina e tulo ma Bondo dwaro ratiro.
Jalno mano yangi kaka David Otieno mawuok e gweng' Masiala Kaduole sub county magem ne en achiel kuom rowere makwan gi dirom 100 mane ng'anyo e wi pek mar ngima kama noromo gi thone bang' obila achiel gi magina e boma ma Bondo. Koro ka nyawinjo wach ni nogo nyathina no gi bunde ta wuogu kawuono gokinyi sa 11 kwadhi mochari to wayudo ni David no onge mochari ma Bondo. Koro watemo penjo bwana no to bwana ne nyisowa ni en ng'ano nyoko bwana ne nyoko ter kanyo. Koro chuno wa mwachak wadoka polis. Kwasedoka polis koro ng'ano chakoro mana ka DCI mar county ma Siaya. Koro kadhi Siaya to awuoyo gi CID officer no basto ooro wa e mochari. Adier kwadhi mochari to wayudo ka nyathino nyo ogo gi bunde ma wiye kar ka nitie alama marabet mokalo. Koro nikech jopiny no wuok mar dhi ng'anyo ne giwuok mondo ginyis haki kata kwayo margi mar kuom gin kaka jopiny gi sirikal. Kuom hawi marach sirikal nyonege to wan ok wanyal bedo gi wach moro amora nikech wan seche manyinege nyo waonge ok wanyal wacho ni en manyo rach kata ok wanyal wacho ni sirikal emanye rach. To wakwayo mana jotich sirikal obed mbunge obed governor obed MP Siaya County ka giyie to mondo gikonywa mondo body mar David Otieno Agan ochope dalagi mondo wayud kaka wanyalo yike. Gima nakwayo agombo ni mondo mi haki mar David oyudi. Matiende ni gima temo wacho e thuolo mane David onegi to ni wacho ni sirikal onego bed ni orito jong'anyo. Adiera jogi sama nye ng'anyo Bondo nyok giketh gir ng'ato. Gimomiyo nyinege ok wang'eyo. Wagombo ni janek manonego David olu nonro ne mondo mi haki mar familia kaachiel kod marehemu oyudi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyanga pedha mar manyo time dala Jomo Kenyatta ma en wuod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e kar jot mare makare Nairobi odhiambo mokalo. E ote mare ne ute mag fwambo weche, Kindiki olero ni giseyudo maling'ling' ni bunde kod gilweny manoti godo jumani e hinyo obila kod jopiny e kinde ng'anyo ni e lwet jonjore moko. Kindiki bende kono obila nyochako seto jatend kweth jonjorego mobuto gi sani. Okoni tarik 19 dweni obila nomako achich moro manoyudi kod ojala 14 pan ligangla 24 arunge kod yedhe mamero ji motwe jwelni 300. Kindiki bende olero ni achijno man kod obok malero kaka ne gichano ke omenda maromo $42 ne jonjore moko e kauntis 11 mayudore e alwora ma Nairobi, masawa mar piny Kenya kod hoho mar okak. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyangona pedhano ne geto mier 3 mayudore Karen ka gin kod chenro mar ndhiyo jonjore kod joma sirogi. I will defend my family, right? And I will defend it to the end, all right? I defended Kenya and I did my best for this country, okay? You may not think, whoever has that opinion, that is an opinion. But according to me, I did the best I could do for my country, all right? And I handed over when my time was finished. And I will now do the best that I can do to defend my family. Jod bura ma kaunti ma Nairobi omedo duongi e seyo piny owacho kuom tiyo gi teko mokalo e keyo jong'anyo ahinya to moloyo dino negi sandogi kanyakla kod nego moko kuomgi. Okang' mobila tiegi ligangla e jumani ne jong'anyo giwacho ni rocho arita ma piny Kenya kendo dhi tok ratiro mar jo Kenya. Ahinya to giwacho ni obila monjo jodak e kuonde ma ji yutogi e ni piny ka giwacho ni manifesto mane gisingo mar rito jo Kenya ok luw kata matin. Gimedo ni MCS ma Nairobi manie bwo riwruog Azimio emosebed kigeto e monj mag obila go. Ahinya to giwacho ni manyogi kod obila mawuondore ni gin jofwambo, jous gaset, jogo picha kata mana joanda swekra
mondo giyud thuolo mayot mar makogi nimar gin jood bura mag Azimio. E bwo seche 27 mokalo, giwacho ni moko kuomgi osemaki ka giwuotho e chuny boma ma Nairobi, ma gin kaachiel gi Wilfred Odalo mar Mabatini Ward, Redson Onyango mar Ngei, Peter Imwatok mar Makongeni, Peter Owera mar Huruma, kaachiel gi Vin Palapala mar Kitusuri e kind mamoko. Mopogore kod MCS, joma moko ma bende obila gi geto kendo ndhiyo gin Eric Otieno, Janon Omenda, Antonio Sulia matiyo apisi mar budget kod Victor Obel ma bende tiyo e assembly. Gimedo ni monj manotime kuonde dak ma ji yutogi ni piny e pachoka en achaya ne hustlers ma piny owacho nowinjo bed ni miyo arita. Kuonde ma giwacho ni monj osetimore gin kaka Kibra, Kangemi, Huruma, Mathare kod Dandora e boma ma Nairobi, kanyakla kod Kondele gi Nyalenda e boma ma Kisumo. Bende giseyo gima giwacho ni piny owacho geto oganda joluo migolo e udi kendo igoyo kendo inego. Gikwayo piny owacho mondo mi katiba luor kendo rit ngima jo Kenya aduto maonge akwede. Jopuonjre madwaro donje kuonde tiegruok mag weche thieth Kenya Medical Training College koro nyalo oro kwayo koluwo mbui maduol mochung'ne kepo e kuonde tiegruok mamalo KUPS. KUPS oyawo thuolo makama odiechieng' ma kawuono tarik 22 dwe mar 7 ka kit somo 30 oseikore ne joma diher tiegore e weche mag thieth. Chenro mag somogi ni e kidienje mag certificate kod diploma. Moko kuom kit somo e bwo tiegruok oting'o community health nursing, thieth mag tuoche obwongo, bedo nyamrerwa, lony mar wayo jotuo e kin lony mamoko. Thuolo ni en mar jogo manotieko penj mar KCSE higa mar 2013 nyaka 2022. Tarik mogik mar oro kwayo en tarik 4 dwe mar 8 higani. Jogo madwa oro kwayo mar donjo kuonde tiegruok 83 ma KMTC e pachoka nyalo yudo chenro duto e mbui mar studentscoops.net. Jochiw thieth e kaunti ma Machakos nyoyudo barupe mag medo gi rang'iny mag tich ndalo machuok tok romo gi gavana mar kaunti no Wavinya Ndeti. Juma mokalo jochiw thieth noromo kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti manosingo iko barupe mag medo laktache go rang'iny mag tich kaluwore kod winjruok manobetie. E nyasi manobagi e kaunti no, lakteche 422 mane poko med rang'iny mag tich kuom thuolo malach noyudo barupe maggi. Jakom mar riwruok mar laktache KMPDU Charles Okumu nonyiso jochiw thieth duto mondo mi koro dogi e tich. Promotion of 422 workers in the department, and I want to also thank the union officials who gave us a lot of support, because when we agreed to discuss and deal with the matter, they gave us time. Therefore, I want to thank them. But I want to also assure them and the workers in the entire county that we are very positive about what they are doing for Machakos County. And I want to assure them on behalf of the Public Service Board that we shall do what is supposed to be done for every other worker in the county, because the governor is very positive about the same. We, the undersigned here, hereby withdraw the strike notice issued on 26 June 2023 following completion of the promotion exercise and receipt of 422 letters of promotion. The exercise has been completed by the Department of Health and the County Public Service Board. In this regard, all healthcare workers are informed that the strike notice has been withdrawn with immediate effect. Yes. Gikanyo yie mona akaw thuolo mar kaw yweyo mokwongo to kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok gi weche mathoth manyien mag Migago. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
Karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo jawinjo. Moko kuom jotelo duond bura ma Jubilee County ma Mombasa koro dwaro mondo jatend piny machon Uhuru Kenyatta obed kaka jathek e kind jatend piny Kenya William Ruto gogai mar Azimio Raila Odinga. Jotelo go kwedo gima giluongo ni monj ma kinde ka kinde ne jatend piny machon kod familia mokwongo ma pachoka ka giwacho na nyuolano onego miluor. Jotelo go koro dwaro mondo jotelo ombek chung margi ma giwacho ni pogruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod kweth mar Azimio nyalo biro thiro dongruok mapachoka. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta jana akiwa katika hali ambayo si ya kiheshima. Heshimu yeye na tuende mbele. Ndiposa wewe pia utaheshimika. Kama tunajiita sisi ni wanademokrasia, tuishi katika mifumo na misingi ya demokrasia. Mstaafu Rais Uhuru Kenyatta apumzike nyumbani na amani. Sisi tuomba amani wa Kenya. Tumekaa muda mrefu, marais wote watatu tumekaa nao vizuri, hakuna shida. Ringre jal moro madichuo manoseiki jumbe adek mokale gwenge mag Ishuri e kach ng'od bura mag Gatundu South okuny oko mondo mi otimne bero bang' anyuolane chich gi gima ne ginyalo bedo ni nonege. Anyuola mosenindo John Ngumi owacho ni ne gibedo gi chich e wi tho mar wuodgi, gino manomiyo gikawo lesen kuom doho mar kunyo oko ringre John ma jegni 55 mondo mi otimne bero mar yango thone. Owadgi John Ngumi wacho ni noyudo lipot tarik 21 nowadgi nowito ngimane apoya. James wacho ni noyudo ringre owadgi konindo e dier ot e yo ma opogore. Malingling wacho ni John nyalo bedo ni nonegi kod minode. Brother just died abruptly. So as a family we felt that we would want to know what killed our brother, and that's the only reason why we are here. Kwa mtu ya kwanza kupigiwa simu kwa boma yetu, na nilipofika hapo nilipata my brother amefunikwa na shuka all the way kutoka kichwa mpaka kwa miguu. Nilienda tu nikamuinua hiyo shuka, nikaona uso dio yake, lakini at the same place or at the same time nikapata tubo yake imefula hivi, na hakuwa na tubo hata kidogo. Alikuwa mtu fat kwa tubo. So kwa ile mstuko sigeweza kusustain that image. Ndio sikuchukua step yoyote ya kuuliza kwa nini amefura tubo. We are unable to conclude what caused the death of John Kabugi. So we've taken some samples for analysis, and which include toxicology and microscopy. Toxicology is study of poison and drugs which could have contributed. So once the analysis is conclusive, we'll be able to have a look and conclude what actually killed the late John Kabugi.
Weche mabeyo kendo manyien mag tuke. Nyar Kenya Faith Kipyegon noketo rekod manyien mar piny mangima e ng'wech mag mail 1 e piem mag Monaco Diamond League otieno mokalo. Kipyegon noringo kuom dakika 4 sekend 7.64. Noketho rekod machon mar Sifan Hassan ma Uholanzi mosedak higni buora. Kipyegon be dwe mokalo nofunjo rekod mar piny mangima 1,500 to gi mita 5,000. If she could muster a 32-33, she's going to